Iko Ramogi aneno ka thap kio chuo chienganyo Belinda Dhiambo no kwa kata no room to koro sabe nyako film weche manyien ero kamano kuom kete Ramogi TV ka anyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakati dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa koro bange wabro gomba kagi Eddie Okech men senator ma Migori wabro winjo ni chal mar siasa chalo nade Azimio ne wacho ni kendo gibro bedo gi romo machielo Jumapili ni wabro penjo ni romo gi gida bedo romo adi to gidwaro nango nyiend wach CSC enango Eddie Okech mobro gogo mbaka ken piny mar Mombasa obro tudro kode e yor mbui kapok wachopo kanyo magi weche manyien mawacho Senator Manandi Samson Cherargei ochwalo paro mar timo lokruok ne chik mosebedo ka chiwo thuolo ne jodito moko ni kik chul osuru ne moko kuom mwandugi. National Treasury should respect the constitutional function of CRA and also looking at the recommendations of CRA, then you can have a conversation. Governors ogolo ywak ni tend counties kidek podho poni sirikal ok omedo gi pok mar omenda. Waseketo pesa mang'eny kabisa e somo mar nyithindo kendo kawaikore ne CBC to kata kamano sirikal oko osemiyo wa nyithindo. Skunde mag ji giwegi ywak e wi nok mar jopuonjre moriwore kodgi ne somo mar sekondari ma Dundo. Ero kamano kuom kete Ramogi TV ka jaloko marwa poden mana Belinda Dhiambo nyargi mwadhi mbele gi weche manyien ne riwruok mar governors mapacho ka endi owuok tung mosuo kod bad migawo mar omenda ka gikwedo omenda ma ochwal negi omenda mar 2023 nyaka 2024 bad migawo mar omenda ochwalo maromo bilion 380 kaka pok ne counties ka governors duo to wacho ni duol mar rango pok ne counties yande olieko ni owinjore mi counties bilion 425 e hiko omenda mabiro. Walter Nyambaga miwaler. Amen mapek pod mienje kind riwruok mar governors kod piny owacho mamalo kanyakla kod bad migawo nogo mar omenda. Governors go ywak ni gin kod luoro ni tend counties kidek podho ka oponi sirikal mamalo okomiyo gi omenda. Gikoni omenda maromo shillings bilion 380 mochwal negi kaka pok mar omenda e omenda mar 2023 kod mano mar 2024 tin e kendo ok nyal chopo dwachgi. The National Treasury has allocated county governments Kenya shillings 380 billion for the financial year 2023-24. We hold a strong view that this is not equitable. Governors go koni dwachgi en ni piny owacho mamalo chwal negi omenda bilion 425 omenda mayandi aput marango pok mag omenda ne counties oluwo ni obedo omenda mar pok mar hiko omenda ni e kaka pok ni counties. The council hereby reiterates its position of Kenya shillings 425 billion as the county equitable share of revenue for the financial year 2023-24. Governors okonine nitiere geno medruok mar omenda maromo bilion 374 e omenda mar 2023 kanyakla kod omenda mar 2024 kama giluwo ni piny owacho mamalo to oseng'wano omenda maromo bilion 364 kendo giweyo ne counties bilion 10 kende. Governors gong'ur ni piny owacho mamalo okawo atamalo 97.3 ka counties odong' mana gatamalo 2.6 kaka medruok mag pok mag omenda makamano. Moko kuom gigo ma governors ywago gin gope momako gi afwanda ka jok mane ochwalo negi mwandu piro gi kendo kelo ng'ikruok ne dongruok mag counties. What this is doing to counties is basically crippling operations, and as governors we want to register our discontent with the National Treasury because the disbursements are not aligned with the constitutional requirements. Governors go koni kalore kod duol marango pok mag mwandu ne loch gwenge omenda ma owinjore ochop ne counties ge mabiro miyo dongruok odhi nyime kata gi mederado kod midhiero makelo deko mag omenda mag counties ka giseyo bad migawo mar omenda. We have also disagreed with the position taken by the National Treasury because they are allocating themselves the functions of the Commission on Revenue Allocations. So what we are saying is National Treasury should respect the constitutional function of CRA and also looking at the recommendations of CRA, then you can have a conversation. Because what National Treasury is proposing, the 380 billion, is actually even less than 15%
Riwruok mar Gavanas ma pacho ka okone gibiro dhi nyime kod chenro mar sondo piny owacho mondo yujuol ne gi pok mar omenda nyaka atamalo mowinjore mabiro miyo gichwal tijegi makare. Gavanas go ywak ni nyaka chop sechegi gope magintiere godo miyo chwalo tije yudo ng'ikruok e kauntis mopogore opogore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Apisas mag duol makedo gi mibadhi e pacho ka endi men EACC omako ji moko 6 magin jokanyo e board matayo chenro mag KOP e gwenge mag Rift Valley. Ji 6 go itudo gi ketho mar mibadhi e chenro mar chiwo rak ne gedo mar dag pi moro Malaba manie kaunti ma Busia. Duol mar EACC nono achije go e wi mibadhi ma iyango ni omuonyo ma ok tin ne siling milion 600. Achije go itudo gi ketho mar chiwo rak ne kambi miluongo ni Masterback kane ok giluwo chik mowinjore. Yangore ni oboke mane opedhi gi kambino bende gin oboke mabandia. Today, the 1st of February 2023, we made arrests of 6 suspects to be charged in court with offenses relating to irregularity, procurement irregularity, and award of contract to a company by the name Masterback Contractors Company for the construction and construction of water services, Malaba water services, and sanitation project for a sum of 600 million. The 6 suspects include 4 officials from Rift Valley Water Services Board and 2 officials from Lake Victoria North Water Services Board. Doho ng'ado ni piny owacho nyaka koro duok ne jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omenda maromo milion 202 mani chich ni noyudo e yor mibadhi. Doho lero ni neno mane giyudo manyien nyiso ni Gachagua noyudo omenda no e yo makare maonge mibadhi mora mora. Gimedo ni e kinde mane doho ng'ado mondo sirkal okaw omenda go neno ne pod onge maromo. Sani koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyalo tiyo go omenda ne manie agulu mar bengi mar Rafiki Microfinance. Agulu achiel nigi milion 165 kama chielo nigi milion 65. Wadonja ne weche mag siasa ni kweth mar Kenya Kwanza osebedo ka seyo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod anyuola mare kuom bago romo mag Azimio kaka yo mar chocho chenro mag nono kaka anyuola jatend piny Kenya machon Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Moi osebedo ka panjo ne chulo usuru. Seneta Manandi Samson Cherargei ochwalo paro mar timo lokruok ne chik mondo mi ji duto ochul usuru maonge panjo. Dibe nitiere siasa mag yiero mar higa mar 2022 e wechegi. Koso Chris Owino nono wachni. Ywaruok e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny William Ruto nenore ni ok dhi rumo e thuolo machiegni. Mabiro bang' josiasa mag Kenya Kwanza sayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom pondo e tok romo mag Azimio kaka yo mar rocho chenro mag piny owacho mar neno kaka anyuola mag jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Toroitich arap Moi osebedo ka kwepo chulo osuru ne mwandu maggi. Ok makamano koro medo idho ngas bang' seneta manyandarua John Methu ndiko ne duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA mondo non kaka anyuola mosenindo Mzee Jomo Kenyatta osebedo ka chulo osuru ne mwandu maggi. Methu wacho ni piny Kenya en piny ma itayo kod pend chik kendo ji duto romre ma ok bungu ma le mamoko dongo mohewo jowetegi. Weche mag John Methu bende oser lwedo kod nyawadgi Manandi Samson Cherargei e oboke mare mar timo lokruok ne chik e wi weche mag osuru. Kaluwore gi Cherargei, pend chik kare 210 oketo ni ji kod kembe duto nyaka chulo osuru kendo seyo pend chik kare 7 matindo 3 ma wacho ni jotend piny Kenya machon kaka mosenindo Mzee Jomo Kenyatta kod Daniel Toroitich arap Moi kik chulo osuru ne mwandu maggi. Samson Cherargei luwo ni chik makamano dhi ataro kod pend chik kendo nyaka loke mar keto ji duto maromre. Kata kamano, janon weche mag siasa Dr. Fred Ogola to neno ywaruok mar siasa kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatende William Ruto e wi wechegi duto. Wach mare ma pingo Uhuru Kenyatta ne gichakre ka Uhuru Kenyatta ne president mane jatende to ne noweyo konyo Uhuru Kenyatta tiyo no chako pinge kata ka pod enitelo. Koro an okobwoga ahinya pod opinge ga kata kosedhi ot.
to mano en mfano marach. Nyako gen campaign oserumo sani seche magang'o mag tich. Ochak mana tich kata kana jatend piny mano oseweyo ne koberne. En okaw mondo korchopo seche mosetieko tije higni 10. Obro nyiso anto en otimo yang'o manyalo nyiso ni jatend piny mane nitie kanyo kapok odonjo ne otimo marach nadi. Mano e gima nyise kaka mfano. Ogola lero ni okang' mar Ruto duokore kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ok en picha maber, kendo kwaye mondo sum paro mag jotend piny Kenya machon kaka Uhuru Kenyatta, mosenindo Mwai Kibaki kod Daniel Toroitich arap Moi. Nene Moi okawo telo, nowacho ni tafuata nyayo. Nyiso no ok nopingo gik mane Kenyatta timo. Nosirogi. To gik mane otimo nitie gik mane oloko e sirkande mopogore gik mane Kenyatta otimo, lakini ok nopinge. Kibaki ka nokawo ka uchumi ne rach sana. Lakini ne kochako pingo gik mane Moi timo. Jopiny ne wacho ni yote yanawezekana bila Moi, lakini Kibaki onongo kod tem mar chako pingo ng'at mane osetolo nikech mano chal ng'ama chal ka babani. E komachielo, jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah kod jood bura mamoko mag Kenya Kwanza owuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi weche mane owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza onge kod agenda mag konyo jopiny ema omiyo gigoyo koko. We know President Ruto is determined to turn around this country in terms of economy. We know we have heard about CBC. It is working. He formed a presidential party working plan. Ichung'wah wacho ni Uhuru iye wang' nikech omak tiende ewi koso chulo osuru. If noise is about telling you to pay taxes, please open your ears wider. You will hear much more noise and many more invoices are coming your way. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele ni rochruok mar arita kwe ma itudo gi kuo jamni e gwenge manyandwat mag hoho mar okak osekelo midhiero moting'o nyaka tho mar oganda. To kata bedo ni piny owacho osebedo ka keto singo mar kedo gi kuo mag jamni, timbe maundu to pod medore ameda. En ang'o mowinjo tim mar keto arita makare hoho mar okak? George Bati temo duoko penjoni. Kukoroga amani, kupiganisha wananchi, bunduki left, right and center. Hiyo kazi tutaikomesha. Wawache hiyo kazi kwa hiari, na kama hawatawacha kwa hiari, watawacha kwa lazima. Jotelo osebedo kawuoyo ka gigolo singo mar tieko chuth jomaundu ma okonore kendo rocho arita kwe nyandwat mar hoho mar okak. Wacha damu ya hawa watoto ikawe damu ya mwisho kumwagika katika sehemu hii kupitia mkono wa uhalifu. Singo manyaka sani pok onyago lemo mora mora ka jopiny medo wito ngimagi kendo mwandu gi bende lal e lwet arife ma timbe njore ringe rembgi. Kaluwore kod singo ma kinde ka kinde ma piny owacho osebedo ka chiwo e rakruok kod rochruok arita kwe, jalony e weche mag arita Tom Nduku koni kar wuoyo mang'eny piny owacho nyaka koro manyore mag keto piny kendo wuoyo kod rowere makono mondo gibed jombetre mar kwe. Oganda manyalo bedo ni nyalo kelo koko gin oganda matindo, kech gine ma gin gi teko, gine ma gin gi yo ma ginyalo kelo go lweny. To oganda matindo gi gin jo minyalo deal go yo makare nikech ok giduto giricho, nitie mabeyo igi. To mabeyo gi onego bed identified, onego rang ni gin ng'ano gini mondo konygi mondo gichak wuoyo gi jogo matin manyalo bedo jo manyalo bedo ni gin jonjore. Nduku bende koni kar mondo jotelo go korgi ni gibiro yweyo pep jomaundugo mapok giyango owinjore gimany jodongo mondo wuo kod nyithindgi. Minister marwa mosobiro kadhi kucha teno lando mana lweny, to se moko lando lweny no joma ok ong'eyo gima dwaro. Onego kwong non to jogi ang' motimore momiyo lweny seche duto wuok. En cultural issues. Kosed bed ni nitie gimomiyo to be jodongo so bed go piny nikech macho ganda mawinjo jodongo moloyo gimoro amora. Ok inyal dhi kacha tiluongo barasa tiketo ganda ni koni, tiketo ganda ni koni, to kisong'e gima gilaro. Gimonego kwongo dwaro nego dware jodongo. We jotelo moyier. Kata obedo ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki e limbe mar Kiambu oluwo ni otimo duto mar duoko e wang'e weche mag arita kwe e gwenge mag hoho mar okak. The northern part of the country, the problem of banditry and livestock rustling, what is going on there is not just insecurity. It's a big threat to our country's future stability. Jalony Tom Nduku lero ni piny owacho nyaka chwal dongruok makare ne ogendini ma odak e gwengego eka wigi nyalo wil kod kuo gi lweny makinde ka kinde. Kaka nyocha president owuoyo,
no brotero kambi mag lweny, kambi mag JSU e gwenge masani lwenje ntiego. It is good, but chiemo ma jogo dhi chamo dhi akanya. Kada jogi moki nyatero kucha mabodho. Mana diere mang'isi. Koro gima wakwongo timo, wakwongo wang'en capacity mar koth machwe to e piny Turkana, e piny Pokot, en koth marom nadi. To runoff man kanyo rom nadi. To ere kaka dwa keto joka bu joka yudi chiemo. Ka gisobedo gi economic empowerment, pach joka dhi lokore. E kinde ni ma pod jopiny ma odak nyandwat mar hoho mar Okak kod nyandwat ma Thurka ni kod geno ni chieng' moro achiel muoch bunde, chwer mar remo kaachiel kod kuo jamni biro rumo kendo arita kwe biro bedo kare. Ting' koro dong' ne piny owacho mondo owe wuoya kendo gichop singo margi mar rito ngima kod mwandu mar jopiny. George Bati, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki osingo ni piny owacho biro medo kedo kod midhiero mar kong'o momako gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kindiki ojiwo apisas mag arita kwe kod mago mag loch nanga mondo rid pedha mar kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji e gwenge bende. Jatend migawo mar arita ne oloso e kinde mane oyango division mar Sianda kendo orwako ayanga ya PC Jalup County Commissioner Ramadhan Hussein e county no. Wakubwa wetu wametoka headquarters. Kwale kwa ofisi yangu ambayo iko Karori. Mimi kama waziri wenu wa usalama wa ndani na utawala wa nchi, nimeorodhesha pombe haramu na miadarati kati ya mambo makuu, majanga makuu matatu ambao yanahatarisha usalama wa nchi yetu. Hii mambo ya pombe na miadarati iko katika hiyo orodha ya mambo matatu. Ile nguvu mmeona nimeweka katika mambo ya kupigana na magaidi. Ile nguvu mmeona nimeweka katika kupigana na wale wezi wa mifugo ambao wanaua watu kaskazini mwa nchi. Hiyo nguvu ndio nakuja nayo hapa Central Kenya kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe haramu. If you want to look for the place ambaye ni example ya mahali kazi hii lazima ianze kufanyika, ni hapa mahali tumesimama. Na tungekuomba tafadhali, wakati unaondoka mahali utarudi kidogo na hii timu yako. Kama ni ile vitu wanahitaji ya kupigana na hii mambo ya ulevi, na vile umesema na najua utawaeleza wananchi unakuja, we need to combine forces, tupigane hii vita na tuhakikishe hii mambo ya dawa za kulevya na pombe tumemalizana naye. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo pinje mondo mi oket wigi kanyakla mar thiro timbe njore mokwako tung Afrika e pinje manyandwat. Jatend piny ne wacho ni pinje manie tung Kenya nyaka bed kod chenro moko makare mag kedo gi njore kendo riwo paro kaka inyalo thir timbego chutho. Ruto oloso e boma ma Mogadishu e piny Somalia e romo mar jiwo tegno mar pinyno. Romo no bende ne oyuor gi jatend Somalia Hassan Sheikh Mohamud, jatend Djibouti Ismail Omar gi Prime Minister ma Ethiopia Abiy Ahmed e kind mamoko bende. Aya wadhi yuyo moro matin daka moko matin kwa duogo to wabro manyo education senator ma Migori aneno koro na ujumbe moro kani koko donjo wa miye daka moko ariyo mondo uchak go mbaka kode wabro tudore kode yor mbui moko kalo manda daka moko matin wagane weche mag siasa wawinja ni ntango madhi mbele nikech tiyo jomoko mawacho ni sani romo mag Azimio gi oketgi kamoro achiel gi jomoko dwa chulo osuru. Bentire adieri e wachni. To Azimio nogo to bedwa timo romo gi nyaka karang'o. To ang'o ma gidwaro chutho mondo mi otimre. Mage mbaka mobro goyo gi education nikech en machiegni ahinya gi jatend Azimio la Umoja men Raila Odinga obro winjane ni to gipange nang'o. Imbi nyalo oro penjo ma in gode 2 3 auchiel nono kik idhi mabor ahinya duogo bang' dakika moko matin mondo ochak mbaka mar siasa no.
Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashore. Choke. Abito! Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, reporter chiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, adon jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sahi. Changamka wakati wowote, mahali popote, na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass, are we together? Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaka pod warito Senator ma Migori Menedi Okech mondo tudre kodwa yor mbui wadhi ane mbele gi weche manyien ka osechopo to wabro mana chako kode mbaka mar siasa. Lakini sani to wadhi mbele ni obila manyamache e kaunti ma Kisii omako jopuonj 6 matipo margi ne omaki e video moro ka giketo jopuonjre moko ma yawuoyi ni otim ranyisi mar tim njao. Jopuonj go video margi no osebedo ka luorore e mbui ka iwinjo ka ginyiso nyithindogo mondo mi otim timbe mikanjao. Jatend obila manyamache Kipkulei Kipkemoi wacho ni jopuonj ma gimakogo gin Evelyn Mura, Gladys Kenyanya, Angelicia Joseph, Mora Nyairo, Catherine Mokaya kod William Isioka. Apisas mag migao mar thieth bende ne otimo apedha e skundno ma miwachore ni timbego notimore. Midhiero koro kwako skunde mag ji giwegi kaluwore ni kwan mar jopuonjre mane gigeto ok oriwore kod skundego. Giseyo piny owacho kuom siro skunde mag piny owacho ka chutho gidwaro kony mag skunde ji giwegi bende. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Klese manyien, laboratories, masinde mag somo olewe thoth skunde mag ji giwegi ma bang' yudo kwan mathis mar jopuonjre mag junior secondary ndalo 3 nyaka ne jopuonjre gi chak somo. Wach matend skunde gi koro koni piny owacho kosekawe okang' mora mora. Kaka jo private school investors waseketo pesa mang'eny kabisa e somo mar nyithindo kendo ka waikore ne CBC. To kata kamano sirkal oko osemiyo wa nyithindo. Kechinwang' ka nyithindo ochiw ne public schools but wan kaka private schools chuno wan nyaka wa many nyithindo kendwa kata wa entice jonyuol mondo kelnwa nyithindo. Idwa keto $12 e igedo to nyathi yudo nyithindo 3 kata 4. Nyithindo mosechopo Rosi Lokroma 10 to kana wuoyo gi jonyuol kata kaka na winjo kaka gi jonyuol wacho, aneno ni sirikal
lando government institutions. This time waseyudo nyithindo 13 to noa project ni by this time nonego bed ni waseyudo nyithindo manyalo romo 30. Koro challenge mwaneno ma jonyuol face en yore mag yudo pesa. Donje e somo madundo mar junior secondary osebedo ka liekore koni gi koni kaluwore gi weche mag pesa. Mano nyalo bedo achiel kuom gigo mosemiyo pokwa chopo target marwa. Tend skunde gi bende koro kwayo piny owacho mondo migi buge kuponi chutho gin gi dwaro mondo migi puonj lai achiel kod skunde mag piny owacho. Books imiyo na public to private ok yud. Kech ka udwaro ni wapuonj the same curriculum to books to kumiwa. Udwaro ni kara wan wapuonj nyithindo gi gang'o. Jagoro mar Nati County ma Kisumu David Obuon bende koro oseyo piny owacho kuom rundo jopuonjre mathoth e skunde mag piny owacho kata mana kombe magibedie maonge. Some of the classrooms moko kata gi desk at lockers. Ngiso ni challenge mar desk at lockers nitie skunde wagi. To maduong' moloyo ni jopuonj monego gipuonj nyithindo gi pok oore skunde gi. Odiochieng' mar adek nyithindo pod okika ni junior secondary school ni isome gang'o. Adwa kwa sirikal ni giri consider sikunde manigi nyithindo moromo, sikunde manigi facilities kata kore matin tinyalo medi through the support of the government and the other stakeholders mondo gimik junior secondary school status mondo sikunde go bendo survive. Ka koro gikwayo migawo mar somo mondo jiwre mar neno ni jopuonjre gi ok owito geno. Gimiwache media gi gima timore e ground are two different things. Adwa na wach ni kaka sani counties wa mang'eny buge mag junior secondary school gi poko biro. Kata mni Siaya sub county, Siaya county ka buge mag junior secondary school mosebiro ma sirkal osechiwo mana ne public schools en mna book mar agriculture. Koro nyithindo onego som subjects ma okala 11 to book achiel kende mosebiro to nyithindo to nyicho seyepo gitimango gisomango. Counties mamoko kaka mano ma Homa Bay osirwako atamalo 80 mar jopuonjre manyicha otimo penj mag KPSEA. Migori, Siaya kod Kisumo bende ni kod atamalo 70 ka geno nitie ni jopuonjre mamoko mapoko chopo bende biro bedo ni oseyudo skunde kochopo juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, koro ne wenwa chako chenro mar buch jopiny apani mae kama wachake nikech Edio Kech Senator ma Migori be koro yudore kodwa kwa yor mbui ken Mombasa kocha. Senator Oimore ageno ni winjo maler to koro tiere wach moro mawuok ka endi e Senator jo tend Kenya Kwanza wacho ni gimomiyo utimo romo. Gimomiyo utimo romo makoro utimo kaka azimio ni en nikech utemo geng'o jomoko ma ok dwa chulo osuru. Be nitiere adieri e wachni? Gisani to mokongo amosi ni Oimore wane dala mar Mombasa gisani watimo weche go eko mag seminar mag CPA kata Commonwealth Parliamentary Association Summit be achiel kum gigo eko mwang'iyo maduong' en weche go eko mag tok yiero maduong' manokalo higa mokalo. To aparo ni kwang'iyo history mar dweche auchiel mosekalo jakom Raila Amolo Odinga nyicha pok owuoyo e wach moro amora kaluwore gi weche yiero mokalo mana ochako mana wuoyo kano gi weche moko mancho wuok ni jo IBC moko ncho wuok gi weche moko mag gik manotimore kaka joneno ma iluongo ni whistleblower. Tiende ni ng'at matiyo ne IBC mong'e kaka gik moko otimore e weche mag agudu mane otim go yiero. Koro maandamano gi pacha kaka ng'e to gi kaka seneno ka jo azimio time en ni nyicha gi respond ne wachno endo ma jo kanyo no ma jo IBC nyicho owalo ayanga ni ging'e weche mag yiero manjo timore. Koro bana gimomiyo ng'anyo madhi mbele gi kidhi mbele nikech onge ng'ama osewuoyo e sirikal kata e od bura mar jo IBC e wachno endo mane jo IBC owacho giwegi ni nitie yiero manokodhi maber. To koro jo Kenya Kwanza wacho ni utemo geng'o jomok dwa chulo usuru ni mane momiyo ng'anyo no nitiere ma ok ni en wach moro mar yiero.
wach mar yiero okoriwore gi wach mar osuru. En mani koro ka samoro kuku mar wach owuok ni ne en wach mar yiero mokalo, to oyudo ka be jo Kenya be koro inyore gi weche mag osuru, nikech singo mane ker masani William Ruto nowacho ne jopiny ni odhi duoko bech gik moko piny, odhi duoko nengo gik moko piny, to koro waneno ka osuru momedore to ok nengo gik moko. Samoro dipoko ikore e weche madhi mbele, nikech iji wang' adier ka sani ikiro nego osuru mang'eny kabisa, kendo nengo gik moko pod ni malo kabisa. Lakini kuku mar wach momiyo ji dhi ng'anyo, kata momiyo ji pod penjo wach mar yiero mokalo, en ni jokanyono mag jo IBC nyicho wuok ayanga kofulo gi whistleblower ni yiero nokotim e yo makare, kendo yiero no endo nokoland kwan makare e kind jakom Raila Amolo Odinga kaachiel koda ker mar Ruto. Koro modong' mag kaka osuru go eko gin gigo eko mabiro, nikech gin ko gin adiechwa ma kot sani e Kenya ni ji onge gi chiemo maber, to osuru be igologi mang'eny. Koro ng'eny jo Kenya igi bende wang' ni ka kopogore gi wach mar yiero mancho kalo, to wach osuru pod theko. Koro samoro inywanda iye kanyo endo emo beda an issue, but kuku mar wach en yiero mancho kalo. Bentie samoro amora manuseromo gi jatend piny Kenya machon ma en Uhuru Kenyatta, nikech embe nyinge ne liekore wach mar ng'anyo makoro nitiere gi jo Azimio ni? Onge sama jo Azimio oseromo gi jaduong' Uhuru Kenyatta ma an ang'eyo kaka senator. Pok aneno kumoro me gi jaduong' Uhuru Kenyatta mago mbaka mora mora. Gima ng'eyo ni kane nikech an antie gi jakom dala ma South Africa kane weche mag jo yiero gi nowuok, kana wabiro to wachopo e airport, to airport kanyo endo noromo gi jodito go eko mag Azimio manoting'o jaduong' Kalonzo Musyoka, to ting'o Martha Karua, to ting'o Malwa, to ting'o Jeremiah Kioni. To bende kachaka ng'iyo gino endo moluongo ni PG, kata parliamentary group meetings manosebedo kane jakom ne onge Kenya, meetings go eko te jomo osebede gin mana jotelo ma inena luongo ni nyinge go eko, kaachiel koda jotendwa mag party machalo kaka Junet, kaachiel koda jaduong' Opiyo Wandayi. Koro pokano kuma jo Azimio orome gi ker Uhuru Kenyatta. To Senator, ang'eni ichiegni kabisa gi jakom, nikech ang'eni usumuru paro kode kendo iwuotho kode machiegni kabisa. Chenro sie en nang'o? Udwa timo ng'anyo ne nyaka karang'o? Tang'o mudwaro wuon? Nikech wang'e maber ni ng'ama dhi gwe tao to be onge, nikech jotelo kod nosechiketgi kanyo mondo mi gigwe tao tek kabisa. Unu pango nudwa timo gini nang'o? Alright, okwayo ng'uono ni wach mar nwatudore gi Senator ma Migori men Eddie Oketch. Ng'eni gik miloso gi lwet dhano gi to samoro thago ga ji e yor mbui, to waketo ni nyaka wati kodgi eka koro waloso ber mar wach. Pod wabro manye kendo bang'e mondo wadhi mbele gi mbaka man wagoyo, nikech koro en e dala ma Mombasa nitiere romo moro ma gin godo kuro, to watudore kode e yor mbui. Wabro chako watemo kendo mondo wadhi mbele gi mbaka wa mar siasa. To siasa to koro wabro ga medo luongo gi e studio ka mondo mi koro weche mag mbui gi kik chandwa, lakini wadhi ane mbele gi weche moko manyien mabiro. Ma bebe en mana ma wach mar siasa. Doho ma Oyugis owito oko yiero mar MCA ma West Kasipul Ward e kaunti ma Homa Bay, Vikins Bondo. Doho no bende ogolo chik ne duol mar IBC mondo onuo yiero manyien e wardno koluwore gi chik matayo yiero. Burano ne ochwale doho gi Peter Ongili, ma bende ne olaro komno gi otiko mar ODM e yiero manobagi dwe mar 8 higa mokalo. Ongili ne okwedo yiero mar Vikings ma yande oyier maonge duond bura mora mora kata independent candidate. Jang'ad buche doho ma Oyugis, Bernardo Mwansa, owito yiero no bang' yangore ni ne nitiere tulo kod chochni makagi kacha. Ongili to rwako ng'eto makamano. Kanyakla nikech modhe timo gik maber. Koro an awuon e chunya amor gi duokono, nikech kot otimo kaka ne dwarore. Gimomiyo awacho ni kaka ne dwarore en ni gitiyo gi haki
mar ng'ado kes ni. Gineno evidence man watero kaeto councils oyale mamusho yod ni an ma abedo jaloch in that ni yiero manotim ne my competitor okethi kendo koro waikore mondo mwadog e yiero manyien. An kaka jatelo mana jopiny oriedo mogone ombulu tarik 9 dwe mar 8 adwa nakete lela ni wach muya e doho okayiego kata matin en mana ni kaka jatelo no moluoro chik a respect the outcome kata the decision mogol gi court, lakini okayiego I totally reject it. Kendo ang'eni nitiere avenues mamoko ma adwa nyiso jowa, adwa nyiso supporters wa, adwa nyiso jopiny, adwa nyiso wananchi, jogo ombulu ma West Kasipul Ward ni gini pok orumo. Wan kodgi kaka ne gisamiwa mandate mar tiyo negi, tijno pod wadhi go mbele nikech koro kane wachake to ok wanyal weye ni mondo rem kapok watieke e yo maber mane gin gidware. Erokamano, wachako doga ne ir Senator Eddie Oketch, en Senator ma Migori, wachako yude yor mbui kendo. Senator kane pok mbui ong'ado wanwa penji ni upango gini nang'o nikech ang'eni in machiegni kabisa gi jakom kendo usumuru paro. Nikech tire joma wacho ni koro sa oromo ma onego we piny owacho dhi mbele nikech koro nosesogi e ot maduong' gwetao bok gidwa gwetao. Udwa timo gini nang'o? En ng'anyo nyaka karang'o? Koro ing'eyo ni kapok ing'iyo chieng' ma weche gi nyalo rumo Trevor, nyaka ing'e ni to wach mane maduong' mantiere e mesa momiyo weche gi dhi mbele. Gi dho ngere aparo ni gima jakom Raila Amolo Odinga oketo thuon wach maduong' kabisa en wach no endo mar gima luongo ni electoral justice. Tiende ni ka oganda ogo ombulu to ombulu chino nyaka bed ni nigi maana, nyaka kwane modhi kuno eno midware. Koro kaluwore gi jogo eko matiyo e IBC ma begi ne jogo eko makwano ombulu manyiso ratiro mar ombulu, ka ng'ato wuok e IBC to wacho en owuon ni gimomiyo ombulu no kodhi maber en ombulu no kwan kata ne kuro wach makare, to tiende ni koro wach no endo ema nyaka koro los motegno kabisa en ni ka ji dhi e yiero ma 2027 nyaka yiero no endo bed yiero madimba. Manyiso ni onge yiero ma 2027 ka yiero ma 2022 ok olos mobedo makare. Kaluwore kaka jo IBC go eko wuoyo kagolo kwan mopore kaka kana waparo e higa mokalo. Koro mi aparo ni weche go eko borumo mana kopo ni oyud yono endo ma achiel kuomgi en ni jakanyo no ma jo IBC bino Wafula Chebukati nyaka duoka adieri wach ni gino endo ma whistleblowers giwacho be en adieri nikech nyaka sani endi inyo ka ji wacha goko den siasa mar usuru en siasa makama to onge ng'ano ende sirikal kata jogo eko mantie gi Chebukati mose duoko wach mowacho ni yawa data ma nyocha jo whistleblower gologi ni kare kosok ni kare. Are they authentic or are they not authentic? Gi dho ngere. Koro miyo nyaka mano bed addressed. Ka mano ok bed addressed, to en na gima bodhi dhi mbele kama ne mababu theko mbele. Mana miyo ka jakom Raila Amolo Odinga nicho wacho kata mana irali manjo wan go Jakaranda ni sani endi wabro karamono jo Commonwealth ka chiro jo UN obiro timane audit ka sirikal ok yie mondo tim audit yiero mancho kalo endo mang'ia gulu mar yiero ni endi to be gigo eko mantiere iye be gin gik mochomo yo kata gik maler. Kana sirikal maber to kar keto ji ni pod dhi maandamano gieki sirikal ne yie titima audit ni yiero ni mang'iye manyirni maber ni nyicho dhi nang'o kaluwore gigo eko mantiere agulu no endo ma jo IBC nyicho wuoye. Ka onge to ng'anyo go kapani bodhi dhi mbele nyaka chieng' gigo eko ng'i wang'i maber ma walos wach no endo mar gima luongo electoral justice mondo ka jogo ombulu to ombulu igo makare. To moloyo ang'eyo ni baba Raila Amolo Odinga bo wuoyo kibira kendo chieng' Jumapil obo miyowa kendo kaka wadhi tiyo e ndalo mabiro kata wige mabiro ariyo kata adek mbele ka endi gi kuma Kenya dhi dhiye. Mano wach manie lwete kendo mano ratiro ma en momiyowa kaka jatendwa. Lakini an gima ng'eyo kaka Eddie Muok en ni ka en wach mar yiero moko chomo yo to nyaka wach mar electoral justice bed solved eka wach no nyalo rumo.
To Senator, nitiere jomoko mawacho ni ng'anyo mong'anyo no miyo koro othiro dongruok mani Kaluo, nikech nitiere joma ing'iyo kaka jolup Raila Odinga iketo gi kamoro achiel ni gin jogo makwedo sirikal, omiyo koro dongruok thirno Kaluo. In diwachnegi nang'o? Mano ok en adier, nikech inyalo paro ka nyicha kir jaduong' Ruto nyicha biro dala mar Homa Bay, mochako dhi Kisumu, mochako dhi Siaya. Anyalo paro adiri ma Nyasaye ka baba Raila Amolo Odinga oluongo wa kaka jatelo ma Nyanza mobedo kodwa piny, mokoni ka jatelo biro kaka jatelo kaka ma president. Nyakwa mi presidency, tiende ni kom mar presidency nyakwa mi luor. Tang'o mi wamiyo kom mar president no luor. Wamiyo kom no endo luor nikech en kom no endo ma wan kaka jokanyanam wachulo osuru kendo watiyo matek to dongruok Nyanza. To nyaka watem matek ma wadhi mwarwak president. Emino ka ncha Honorable Gladys Wanga, governor ma Homa Bay, kaachiel koda Daktari Ochilo Ayako, governor ma Migori, kane ker biro South Nyanza, ne girwake gi jotendwa duto te moyier ma Migori County kaachiel koda ma Homa Bay, to kata ma Siaya norwak president, manyiso ni wan ok wajoma pingo dongruok. Mak mana ni ka onge ratiro moro amora e weche mag yiero, ok wanyal weyo mok wawuoye ahinya ahinya ka baba omiyo wachik kaka wawuoye weche go eko, nikech baba noyie mowadhi mwarwako president, mwarwako dongruok mabiro Kaluo. Kendo kane wadhi e rwako jatelo ma Ruto, ne wadhi kuno endo ma Homa Bay nondiko ajenda margi piny, jo Migori nondiko ajenda margi piny, kendo wajumbe ma Migori mang'eyo matiyo machiegni notiyo matek ahinya mondiko memorandum moketo piny. Jo Siaya bende noketo maggi piny kaachiel koda ja Kisumu. Koro wach dongruok to wa support kendo norwako president Ruto. Lakini kopo ni nitie gima rach matimore e sirikal, kuom ranyisi wach mar ni ja IBC owuok mokone yawa, yiero nokodhi maber kaka ng'ama nitiere iye kaendi, mae gima ncha neno kendo magi numbers manyicho wuok. Ok wanyal ling, nyaka wapenja ni ang'o mano nokodhi kare. The same gi wacho osuru ma sani dhi malo matek ni endi, gi bech chiemo ma pod ni malo ma sani omedi, bech mafuta omedi. Ok wanyal ling moko wanyal pinje mag sirikal nikech wadwa dongruok. Nikech dongruok en haki marwa, nikech wachulo osuru. Ok en gima imiyowa miya nikech ni en favor mitimonwa. Ooyo, en gino endo mimiyowa nikech kaka jokanyanam wachulo osuru, mana kaka jo Central chulo osuru, jo Rift Valley chulo osuru, jo Coast chulo osuru, gi jo Kenya duto te. Omiyo ka rach moro neno kumoro, mano nyaka wawuoye, kendo ka jakom onyisowa kaka watiyo kaka jo Azimio, nyaka waluw chikwa kaka jo Azimio, mwang'e gigo eko matimore marach e sirikal, mwakwedi, mabeyo wapuodho, marach wakwedo. To koro Senator, ng'anyo ni udwa time nyaka karang'o? Nikech sani koro kata mana commissioners mag IBC te nosegwe tao, moko nogwe tao, moko bende tam gi mar tiyo noserumo, masit cha ema pod nie tribunal. To koro udwa tiketo ng'anyo ni nyaka karang'o? Ang'o ma koro nyaka timre mondo eka koro ng'anyo chung'? Ok ine ka Trevor kiwacho ni jogo eko manjo tiyo IBC koro osedhi, koro weche go weya. Mano wachalo joma wacho ni koro samoro yiero chak timre kendo Kenya. Tino ka adieri, sandie nino ka president, kata jo executive, nyicho oluwo tok jikon, mokelo chikno endo mok ni kare mar loso IBC manyien. Tiende ni kwa weyo ni walenga ni yiero mokalo okowuoye, ahinya to kaluwore gi weche mag whistleblower mancho wuok ma en jambiti maja IBC makanyo no mancho kelo weche gi eki. Adini mo Nyasaye weche auchiel mokalo gi baba nja pok wuoye wach yiero, baba nja pod lenga. Mo gik makoro ng'ato owuok e IBC mokelo gi eki e public domain. Koro manyiso ni gima timore koro sani en ni pod wabedo mana e yiero 2027 wadhi dok e yiero. Ka ji dhi dok e yiero to idok gi IBC ba mok ni kar kata IBC marach, to nyiso ni pod obedo mag shida do endo. Omiyo en gino endo ma rumbe en rumo mar weche mag ukora mantiere e IBC mag kwalo ombulu. Mane rumo mar ng'anyo go eko. To rumo mana kopo ni IBC mancho kalo ni endi
oket into tax more make sure ni gibedo answerable e gigo iko ma jotimore maricho mancho kalo. To sirikal mar Ruto bende otemo matek motimo audit moko ni yawa audit ma otim sani endi mae gimo wuok ma diech weche mantie. Iwacho gani onge kwe mabedo ka onge adiera iye. There is no peace without justice. To justice en adiera. Koro miyo adiera no endo ema nyakwalu mondo mwakony japiny owe inyalo ni kogo ombulu to okokonyre pile ogo ombulu to mbuche dhi adhiya konyisi ni wachno oserumo koro wadhi adhiya mbele. Pod idhi tim yiero 2027 2032 pod ibo tim yiero gibo tim ka nyikwa obedo madongo kwan wa onge. Omiyo nyaka wagore ratiro ma Kenya mwa make sure ni ka nyikwa wa chieng' moro biro go ombulu to mbuch gi nyaka kwan. Omiyo kata sani endi kaka IBC loso miloso no endo nyaka loso IBC molos gi ratiro ma onge ukora kata mibadhi mabede yiero ka wadhi e ndalo mbele koni endi. Koro okanya wacho ni oburumo karang'o nikech mano endo to koro chik ma jakom Raila Amolo Odinga mamiyowa, lakini kaka nene en ni nyaka chieng' jo-Azimio yud adier mar wach kata kuku mar wach mantie e yiero mancho kalo eko nyarumo. Senator, ka koro watieko to ang'o ma ding'is jopiny mamoko kuomgi wacho ni giol gi weche mag ng'anyo koro gidwa mana ni mondo sirikal odhi adhiya mbele nikech koro gineno ka koro ombuchgi to mana kaka iwachono samoro nokwan samoro nokokwan koro ratiro be onge ng'ama ong'e kuma nitie to nitie jomoko mawacho ni koro giol gini gidwa mana dhi mbele gima dho ngere wacho ni gidwa mana move on. Donge ng'eni Trevor mana kaka wacho cha ma kane otieki yiero osetieko dweche madhi auchiel ka baba Raila Amolo Odinga ne pok owuoyo wach yiero gi. Mana adiri mantie mar wach. Ne wadhi e court, ne waneno ka court samoro nogolo chik mane ok wayiere go, to baba noduogo moling' aling'a mowe wach no endo. Gimomiyo wach ni oduogo e pap ayanga en ni ng'ano endo matiyo gi jo IBC ogolo kuku mar wach ma opogore kaka na ji paro. Mano gima ok nyalo wacho ni koro iweya weya nikech ok en gima ng'ato obukore abuoka moro moedhore ma ok en ja IBC. Kade ng'ato moedhore kumoro oko kucho chunde tinya wacho ni yawa maendi opogore. To maendi en gima ng'ano endo matiyo e od bura mar IBC emogolo. Omomiyo koro nyaka to koro wachno endo beda gima nyaka koro non tiede mayud ndache kochomo yo mondo mi ratiro obed ka dhi e ndalo mabiro mbele ka. Okay. Erokamano Senator Eddie Okech, Senator ma Migori, ogo kodwa mbaka Ken piny ma Mombasa wacho ni ng'anyo pod biro mana dhi mbele nyaka giyud ratiro mar yiero nikech yiero ma ok mogik ma higa mokalo ok mogik pod tiere machielo ma pod biro kanyo. Wabiro winjo ni gibiro timo nang'o nikech kata Jumapil pod gin gi romo machielo kendo wabiro winjo ni jo-Azimio wacho nang'o to Kenya Kwanza bende duok gi nang'o. Mane mbaka mobiro kelo ni mondo ing'e kaka piny dhi. Okamano. Koro wadhi yuyo moro madaka moko matin koduogo to pod wadhi mbele gi weche manyien ma wan go pod wan gi weche meg ohala pod wan gi weche meg tuke to gi weche moko manyien mosebedo katimore e piny Kenya kaendi. Abiro temo kanyalo somo pachu e ariyo adek auchiel nono aneno koseoro moko kaendi kik idhi mabor ahinya. Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith.
twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus. For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on Viusasa. Come on, ZT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tuiki. Nikuwa Ramogi, rokamano kuom kete Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien, lakini aneno ko orna ujumbe moro kaendi ni wach mar romo matimore no, wachone ni ombija taya gino oken ng'anyo, en romo kata bura. Mano romo mar jo Azimio kamano, mano timore Jumapil mabiro, ni en romo, oken ng'anyo. Wadhi mbele gi weche manyien ni od bura oyudo report mar komiti manyocho chuogi mondo mi onon jokanyo mag board mandiko jotije county ma Migori, mano Public Service Board. Nonro makamano ne itimo bang' moko kuom jopiny ma Migori dwaro ni owuo ko board no endo. E thuolo mar jumbe 2 mokalo, komiti no ma jakom mare en MCA ma South Kamagambo Collins Agai yande obedo kod romo kod kweth madwaro mondo jokanyo mag board no ogol oko e apisi. Jokanyo mag duol no bende osepedho weche gi e nyim komiti no. Lipod no koro pod dhi kalo e okenge mopogore opogore moting'o twak kod od bura ma Migori kapok od bura okawo okang'. Mokwongo ne jogi okalo chik mar chapter 6 mar leadership. Mar ariyo jogi nodhi oko kuom teko magingo kaka board mar Migori County Assembly mar ndiko ji mokadho budget provision committee. Ne wawuok wadhi oko mondo wandik report, wang'i kwasemiyo jogi nafas, petitioners togi respondents mobedo accused, wamiyo thuolo mo appear before the assembly, kaito wawuok wadhi wandiko report. Tich mokedno assembly ka en ng'iyo yore ma tich tiyore e Migori mangima. Kono waseketo report no kendo apani week manyien kwa duogo koro wabedo gi thuolo mar mondo mi wayale
gi members te mondo aeto watiekre gi kesno. Pinje mani Afrika matayo chenro mag dongruok midendo ni Intergovernmental Authority on Development kata IGAD okoni gidwa keto maino mar neno ni gibedo gi chiemo moromo e kind pinje ma jokanyono. Maendi en kaluwore gi lokruok mar kor lwasi kaachiel kod oro moserocho chenro mag pur e pinjego kaachiel kod lwenje mokwako moko kuom pinjego bende mosebedo ka keyo chiemo e Afrika kaendi. Joja oko miwa ler koa Mombasa. Kaluwore gi oro kech kaachiel kod tho mar jamni nikech lokruok mag kor lwasi, riwruog pinje mageto dongruok e Afrika midendo ni IGAD koni gidwa keto maino e chenro mag bero yuto mag chiemo e kindgi giwegi. E romo madhi nyime Mombasa, tend riwruogno bende koni en ayanga ni e kinde mokalo maino osebed mana kiketo e chenro mag rakore gi timbe njore. The drought affected over 10% of our population, with 36.1 million people facing heightened levels of food insecurity. The drought also wiped out the estimated 4.2 million of heads of livestock. More focus has been allocated to terrorism-related issues being an international security threat. Yet, other areas such as the purification of drugs and trafficking of persons and small weapons remains to be a major security threat in the region. And this is why we must adapt our law enforcement and criminal justice systems to make them effective and efficient as against these transnational security threats. Lweny e piny Ukraine mosemono chiemo chope pacho ka yo makare en gino mikoni sani oya wang pinjego ka wach rachruok mag arita yor lony mag mbui bende gikoni nyaka to koro ketie maino. The active conflict in Ukraine had a massive effect on the regional economy, inflated the price of food, fertilizer and fuel. For instance, over the past 2 years, food price in the region increased by average of 55.6%. They have facilitated the commission of secondary cover-up crimes such as money laundering. They have also enabled the commission of other crimes such as terrorism financing and terrorism itself. Cryptocurrency platforms, for instance, have made it easier for criminals to send and receive money almost instantly and anonymously. Okang mokwongo magikone gidwa chakogo en ng'eyo kwan jamni duto manie pinje ma jokanyono magin Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan kaachiel kod Sudan ma milambo, Uganda to kod piny Eritrea mar yango chiemo madwarore kaeto giketo e tim moko kuom chike manyocha gichuogo e kinde mokalo. IGAD will be investing heavily in food security data. A starting point will be a region-wide census of livestock in order to have a clear picture of situation after the drought. The challenge has been that law has not always developed as quickly in response to or to deter some of the new crimes that have emerged, allowing criminals to exploit the gaps. Currently, IGAD Security Sector Program is in a process of developing a protocol for the establishment of regional cooperation and cooperation mechanism and platform. The protocol is expected to support the implementation of international and regional legal instruments. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro, miyo moro ma jahigni 25 oyudo gweth bang' nyuolo nyithindo 5 dichiel e hospital maduong' ma Nakuru. Margaret Wairimu kod wuon ode Simon Dungu okoni ne ok gigeno mar yudo nyithindo ma kwan gi romo kamano ka koro sani omiyo koro gin gi nyithindo 6 nikech ginyocha gin gi nyathi moro ma achiel motelo. Laktar Aisha Maina mar hospital ma Nakuru okoni lakteche otiyo matek mar reso ngima nyithindo go duto kod min-gi ma bende osebedo gi midhiero mar rem motelo ne nyuol mare. Miyono kod nyithinde pod imedo rang ngimagi e hospitalno. Tulikuwa tunatarajia watoto watatu cause scan ya kwanza ilisema watoto ni triplets. Vile tu muda ilienda, scan ya mwisho sasa ndio ilisema watoto walikuwa 5. Sasa hatukuwa tunatarajia watoto 5, lakini ni baraka. Mungu ndo ametenda hayo matendo. She progressed into labor
and we immediately prepared her for emergency cesarean section because of the presentation of the pregnancy. We went ahead, took her to theater, and we successfully delivered 5 children, that is quintuplets. 4 of them were female and 1 male. So far, because of the gestation period of 25 weeks, we know that the babies were of very low weight and were immature, especially the organs. Therefore, we have proceeded to have the babies in our specialized newborn unit. Wadhi mbele ni tuo mar remo kata sickle cell anemia osebedo ka medo nyoro gwenge mag Yimbo mar Kenya kod Nyanza bende. Jokanyo e sekta makedo gi tuo makamano wacho ni nyao osebedo lwenj thiro sickle cell anemia. Moko kuom midhiero mayangore ni osethiro lwenj kedo gi tuo no gin kaka nok mar kuonde thieth, nok mar lakteche manyalo thiedho tuo no, kod bedo ni jopiny bende pod onge gi ng'eyo matut ewi tuo mar sickle cell anemia. Jogo mani kod tuo no bende pod medo mana chwalo duondgi ne sirikal mondo mi odewgi. Kwa wingi. Kitu tunaweza venye tunasikia. Yenyewe nikaweza kuelezea hautendewa. So wadwa ni sirikal oketo hospitende a government institutions makonyo jok manigi sickle cell. Magi osiptende ma jok manigi sickle cell nyayudo yedhe kendo ginyayudo thieth mapiyo piyo. Kendo wadwa ni the Kenyan government mondo ket sickle cell kaka tuo mar thago piny ngima. Ma biro konyowa kaka jok ma advocate for sickle cell mondo ji oyud thieth makare. Mana kaka jo manigi HIV AIDS gi jo manigi cancer yudo thieth makare nikech HIV oseyudi ni en tuo mathago piny ngima. Wadwa ni jo sirikal omiwa oxygen osiptende meke sirikal nikech seche moko jok manigi sickle cell gidhi osiptende go to onge oxygen. Manegi marito weche mag ohala koro chakore sani. Obila ma Uganda ondhiyo jolupo 28 mowuok e dho wath ma Buyuka e kar chung' od bura ma Funyula mane kaunti ma Busia. Jolupo go ne ni tijgi kogwen e nam lolwe gi gwenge ma Sumba manie tong' mar Kenya kod Uganda. To kata kamano obila ma Uganda nomako jolupo go motero gi nyaka e chula ma Maninga Sigulu manie piny mar Uganda. Moko kuom anyuola jolupo go dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto mondo donje wachno mondo tik midhiero mag kadhie kaka jolupo sana sana seche momakgi gi jo arita mag Uganda. Hii asubuhi nimepata habari ya kuhuzunisha. Ndugu yangu alienda kuvua sehemu za Sumba Island ambayo iko Kenya, na habari ilipokuja habari inakuja ya kusema ya kwamba ndugu yangu Robinson amekamatwa na askari wa Uganda na wamepelekwa sehemu za Uganda. Ameacha mke na watoto 4. Mtoto mmoja ndiye amezaliwa tu juzi na yeye ndio sole breadwinner ambaye analeta mkate wa kila siku. Nashangaa serikali itasaidia mimi. Mtoto wangu wanashika Uganda, Kenya wanapeleka Uganda. Kwa nini watoto wanashika Kenya wanapeleka Uganda? Kwa nini? Serikali angalie. Yo bwana wangu nimekuwa na yeye watoto 5. Mama mshika leo. Mtoto mwingine ako class 8. Mwingine nilikuwa nimpeleke form 1. Anatokanga huko ndio tutafutie tunakula. Hata pia nasema tu hivi, sina kitu ya kukula kwa nyumba, sina. Hata nilikuwa nafikia natoka baharini anunue chakula nikule, nimesikia wamemshika. Hata watoto kutoka shuleni watakaa tu hapo na njaa. Jokanyo manie komiti mar od bura mochung' ne pur mar majand chai kod kahawa koni dwaro nitiere mar loko moko kuom chike mabiro bero yuto mag jopur. Jo od bura go mane otimo limbe Mombasa kituo mar goyo chumba majan midendo ni East African Tea Traders Association
Koni en midhiero ni kwan atamalo maduong' mar majan igole pacho ka endi kitere pinje maoko ka itichak iduoko gi kae gi nengo mani malo bang' bero gi. Gikoni chenro mag bero majan mar chai kod kahawa inyalo tim mana pacho ka endi. Gino magikoni biro bero uchumi ma pacho ka endi kendo medo thuolo mag tich. To lobby the executive and the presidency so that we can all agree on a better taxing regime that is going to accommodate more of local value addition and accommodate more players in the industry to create more jobs and to improve the competitiveness of the tea in the, that is going to be available in the market. We will be pushing through the Deputy President of the Republic of Kenya to have this conversation escalated to the head of state so that we make it easy for our dealers to package our coffee and tea right here in Kenya, because it is obvious now that the market is more responsive to packaged tea more than the bulk tea that we export from the auction. And I know we promised guaranteed minimum returns on investment for our coffee and tea. But we need to clarify that we did not want to have a low price as the price set for our crops. No, we want a good price. So all stakeholders, we are going to continue engaging, and we are happy to have the leadership of our chair and the deputy president. Piny owacho koro ni kod chenro mar keto yo manyien mar chulo jodongo omenda gi mag Inua Jamii mondo mi kik gibed ka imonjo gi e kinde mag yudo chudo go. Tesi Musalia, men od jotend migepe Musalia Mudavadi, bendo kwayo bila mondo chiw arita motegno ne jodongo e kinde mag yudo chudo makamago. Kane olose gweng' mag Kigumo, Tesi Musalia ohum kaluwore gi monj moko ma osetimore ne jodongo kodhi kawo pesa margi no. Negilose nyasi mar chiwo kony ne jogo ma higi oniang' kod mond liete e bwo sir mar Ahadi Trust Kenya. Wakipata pesa yao, hakikisha wazee wanapata pesa yao, wanafika nyumbani kisalama. So Bwana Commissioner, please, if you can, ensure that our mothers, our fathers wanafika nyumbani salama. Wale watu wote wanapata pesa ya wazee, tafadhali mambo ya pombe tuachane nayo. Hiyo pesa kidogo unapata, tafadhali usipeleke kwa pombe, si ndio? Na hiyo pesa kidogo, nimefurahi sana kuona my own mothers wako hapa, shoes na watu wengine hapa wamefanya biashara kidogo tu ya kushona hizi viondo. Kushona viondo, lakini hatupati uzi na hatuna kwa kuuza. Sasa tunajua mchana wa leo, kwa sababu tumepata wageni wetu, watushughulikie kwa hiyo soko ya kuuza viondo.